Kamano Chris Owino kuom lipot machal kamano kuke kar jot ma jatend piny kotenore kod weche mag koth mapek mamedo chwe to kod chik mogol ne kidienje mopogore opogore. Chenro mag daro ji ma odak e bath aoche ochakore kawuono e boma ma Nairobi. Chenro no ne otimore kadak ma Mkuru kwa Njenga kama bedo gai mar Azimio Raila Amolo Odinga oseo piny owacho kwacho ni chenro no rocho ratiro mag oganda. Cleophas Oluoch nigi ler. Odiochieng' achiel kende tok sirkal golo milome mar daro oganda modak e genga oche. Kawuono ne en ywak gi muodo lak. Niko na uchungu, si unipe hata fare niende nayo nyumbani. Sasa unaniambia utanipea nikisonga na ukosa kunipea. Eti ninajua ofisi hii serikali yake, mbona mnatufanyia hivi? Na sisi ndio tulipigia kura. Chenro no nochakore kaunti ma Nairobi kama ji modak e aluora mag aoche kaka Ngong, Mathare kod Nairobi Rivers moko kuomgi ne ochak dar kawuono. Isabella Mogeni, jadak ma Mkuru kwa Ruben, ne owuok timo tijege kendo ochopo yudo buok makende. Nimekuja nimepata kwangu kumepomolewa. Hata sitatoka na nguo hata kiatu sina. Birth certificate za watoto wangu simechanganyikiwa huku ndani, wameharibu kila kitu. Hata sijui niende wapi, hata sina mahali pa kulala leo. Si wangetuacha hata tuame. Wangetupea notice, hawangetutoa hivyo bila kutupea notice. Na nyinyi ni wanadamu. Hata nyinyi mnabumua vile tunabumua. Msiwe mnafanya hivyo Ruto. Ruto ukifanya hivyo hata wewe Mungu atakuona tu na atakulipisha. Ywak pod medore ni negichom kanye gi nyithindegi to ula pod dhi nyime. Saa hii ukituambia tuame saa hii tuende, hatuna mahali tunaenda, hatuna pesa. Biashara ambayo tulikuwa tunafanya saa hii tumebomolewa, siko chini. Hakuna kitu, yani mahali unaweza sema hata chakula yenye unaweza toa upe mtoto wako. Ekindego ogai mar Azimio Raila Odinga ne otelo e nyasi mar pogo chiemo kod mwandu mopogore opogore ne jogo mane midhiero mar oula oyudo. Odinga ma osebedo ka oling' e seyo sirkal ne onyiedhore lela kendo kwedo chenro mag muko madhi nyime Mkuru kwa Ruben. Odinga wacho ni sirkal ne okoikore ne midhiero mar oula. Lakini hao watu walikuwa hawajapanga mpango. Walijua hii mvua itaendelea kunyesha, maji itakuwa mengi zaidi, mito zitajaa. Lakini hakuna hatua ambao walichukua ya kidharura. Kazi yao ni kupiga kifua hapa na pale na kutoa onyo peke yake. Sasa sisi tuliwaambia hawa kwamba tangazeni hali ya hatari. Tangazeni hali ya hatari. Semeni kwamba hii mambo ya mafuriko is a national disaster. Odinga oseyo sirkal kuom rem daro jopiny kuonde mag dak ka osingo ni kata ng'anyo biro bedo e wi chenro no. Wasibomee manyumba kule Mkuru kwa Njenga. Sasa wakijaribu kubomoa, ita sisi, tutakuja sisi na nyinyi. Sisi kama Azimio tuko na suluhisho. Hatungekuwa na shida hii kama Azimio ingekuwa kwa serikali. Sasa lakini kuna wale wengine kama Bwana Linturi ndio kwa serikali. Kuna wale wengine ambao wanaimba hapa na pale, mnawajua. Si mnawajua hao watu? Muko makamago bende ne oteme kar dak ma Kiamaiko e kaunti ma Nairobi. Muko ne en chik manogol ma igeto kanyo ni dhireso ngima jopiny kaluwore kod koth mapek mamedo chwe pachoka. Koth machwe osekelo lal ne oganda mathoth e Kenya, ka nyaka sani ji maromo 210 osewito ngimagi. Jopiny idaro, mine kod nyithindo ywak. Ikruok ne otim makare adieri e chenro ni mar dar. Ka koro sani odargi, gidhi kure? Cleophas Oluoch, Ramogi TV, Nairobi.